Nyakorom Gajong kamoro mora mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro miteo ni kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono antiere e kar ting'o bura Mabondo e county mano ma Siaya, kama bende wabro bedo kwa muonyo pok mano mar goro gi ndiko mabende achiel kuom jogo mabende osebedo ka ntiere kae osebedo ka timo kuom thuolo malach. Nyinge Likobe Nyakorom Gajwang' obro bedo konyisowa kit pok mabende entiere godo. Omiyo sani koro wadhi rado kode mar mondo mi wabil kode wach. Bed koro nyaka giko mar chenro makamae. Nyakorom Gajwang' mana kana senyisi motelo ni okiny makawuono wadhi menyo pok mar ndiko kod goro gi rangi. Antiere gi jalo mosebedo katimo tijno mag gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya mabende gisani adaro bilo kode wach mar mondo mi ing'e makare. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako ing'e ni pok nyaka iyangi kapok iwacho pok mari joluo nyaka wapakre nyingi gimitimo gi gweng' miwuoke. Nyinge na ilonga ni Pastor Joseph Jaoko. I am a pastor by call. No luonga tich Nyasaye. To kopogore gi mano, an kod pokna machiemogo, ma en tij rangi. Koro tij rangi atime ginene mopogore opogore. Agoro, abuko bende. To kendo mane pok mabende bro bedo kwa rango tij rangi. Inyalo na chako negi Joseph, koso tila luongi mana ni Pastor Joseph. Oh, okay. To nyisgi ni pok makamani chako karang'o. E nyinga mar nikech nitiere ga nying mar tich. Koro tich kata e weche mag rangi gieki ok inyalo dwara gi Joseph Menyuda. Idwara ni Likobe. Likobe Arts. Koro gisani e Facebook iluonga ni Likobe Pastor. Kamano. Makoro kaluongi ko dhi nyime gi chenro haluongi bana ni Likobe Arts. Likobe. I will be comfortable. Aya, koro yeah. Likobe nyalo mana nyisogi ni pok makamani chako karang'o. Pok mar goro gi ndiko ne anyalo wacho ni en gima nonyuolago. To kinde moko kane pod ane class 6 to nachako fwenyo pok no kuoma. Koro nanyalo ga timo gik moko ma kata e kinde mane wasomo ne nitiere ga art and craft, subject mar art and craft. Nanyalo ga timo gik moko ma unique mopogore kod kaka joma nyithindo mamoko ne time. Koro kana nasomo to atieko penj, atimo penj mar klas 8 e higa mar 2002 ka nasomo Siaya Township. Koro 2002 to pesa mitera ga form 1 no tamre. Makoro ne awuoyo go wadwa maluwa ene mano timo tijini. Koro awuoyo kode ranyise ni kar mondo itera e form 1 to anena ka an gi luongo mar tijini. Koro puonja tijini. Koro kana chako tijini e Siaya Town e higa mar 2003. Manyiso ni en pok manonyuoligo to mar mondo mi koro itime minyalo time kaka yuto mari. Nanego bed ni medone mana tiegruok matin. To kuma lich ahinya. Koro ne Nyakorom Gajwang' ma bende wasenyiso ni in gi pok mar goro kitiyo gi rangi. Inyalo lero ne gik mitimo. Agoro atimo ndiko midendo gi dho ngere ni sign writing. Asto atimo goro miluongo ni drawing. Koro an Nyasaye omiya pok mar goro, anyalo neno gimoro to anena kaka en no, akawe tagore akete kamonego bed ni obetie kata kamonego owinjore obetie katiyo kod rangi. Koro atimo goro, atimo nyaka buko ma miluongo ni general pelting. Abuko nyaka ot maber matieki. To goro makamagi kinde ka kinde ijatimo kae? Nachako higa mar 2003 nachako gi Siaya. Tatime nyaka higa mar 2005. Koro 2005 naneno ni mondo abi achak ayaw kamoro Bondo ka. Koro Bondo ka ema sebetie chakre 2005 nyaka sani ema time. Koro gino semiyo atudra malach, aseng'era gi jopuonje mag principals mag sikunde, aseng'era gi jo kadisi
aseng'era gi jo biashara mabondo ka, aseng'era gi joma opogore joma nigi yawo biashara mag otende. Koro gigochona gocha kadhi tatimo negi Iwacho ni customers magi gin otende, gin skunde, otende, jo biashara matindo tindo manie town gi kinyozi kuonde ma bende inyalo ndike sign. Kamano. Kata kamano anyalo penjo ni rangi opogore ga. Rangi mane mitiyo godo e ndiko signi kata mana signs ma kamago? Rangi matiyogo rengni opogore. Wan kod rengni mag mo. Wan kod rengni mag mo miluongo ni oil paint. Ai kod wan kod rengni mag pi miluongo ni water based paints. Koro rengni mag pi gi rengni mag mo nitiere kuonde ma gitiye. Ok nyal kawo rangi mar pi tibuko kama onego bed ni ibuke. Ka itiyogo kama onego bed ni itiyo kod rangi mar mo. Koro rangi mar mo be ok nyal tiyogo kama onego bed ni itiyo kod rangi mar pi. Koro ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ka onego bed ni itiyo gi rangi mar mo, ka onego bed ni itiyo gi rangi mar pi, samoro ginyalo yango. Ok, rangi mar mo itiyogo sana e kuonde mag chuma. Kaka wachni wan gi steel doors, wan gi grills, wan gi gik mopur. So long as ni en gima omako gi weche mag chuma. Magi mitiyo kod rangi mag mo. Mondo kik luokre. Mondo kik giluokre. Aeto rangi mar mo joma chon ne tiyo kodgi nyaka e buko ot e iye. To sani to ok en recommended. Ok oyie sani gi chik mar rangi nikech rangi mar mo ong'eny gi mach. En flammable. Koro nitiere kaka oduogo loso rengni mag mo moko mag pi ma koro inyalo tiga i udi ei ot miluongo ni interior surfaces, kuonde ma nigi iye. To kuonde ma nigi oko koro itiyo kod rangi mar pi. Kamano. Kaka jal molony e weche mag goro, isebedo kigoro kuom thuolo malach. Ng'ato nyalo penjo ni Likobe to bende isetiego kata mana ng'ato samoro kata mana jok madwa goro nikech pok to in go. To pok mar goro ni bing'e ni ji mang'eny bende nitiere godo. Kaka giyudo godo yuto. Kaka giyudo godo yuto ma samoro nyalo bedo matek. Ei bondo ka asetiego ji madhi 4 ma ng'enygi okawo tijni e tich ma koro gitiyo, e tich ma koro miyogi yuto, e tich ma miyo gikawo chiemo gikete mesa. Asepuonjo jago mana kuongo puonjo ne en owadwa iluongo ni Agiri Owiti be sani koro ni bondo ka. Ma koro to noch ne isebedo kata mana kitiego kata mana ji. To bende kodhi nyime gi chenro ibiro bedo kinyiso kaka jok madwaro mondo otiegi kata mana bondo kaka kinyalo wich rangi. Bende ibiro bedo kinyisogi. Kata kamano mar mondo mi wang'e bende matut nikech tich ka tich nitiere gi achiedh nade mage gi ber mane. Akeno wachak gi ber mage moseninde ki tijini. Tijini ok osemiyo bedo ng'ama ochanda ahinya. Ka pono wuok to atiya maber to ng'enyne ber wuok mana e quality mar tich. Ng'eni tijwa ni eri ng'ato luwi aluwa kata ng'ato dwari adwara kaluwore gi tiji maber. Koro an ber ma aseyudo kuom tijni osepuonjona nyaka nyathi. Sani an gi nyathi maduong' ma first born na nitiere e form 3 somo mana nikech tijni. Tijni omiyo asebedo gi family, apidhogi, kaka ineno arwakra maber. Achiedh nade ma wayude tijni en kaluwore kod jok mitiyo negi. Inyalo yudo ka ng'ato seche moko oluongi e tich to kisetieko ka nyalo paro kinde moro ng'ato nogola ka ne wadhi tiyo Asembo Bay matiyone maber. Koro kasetieko koro kadwa ni mondo ochula to ok notimre. Ma ino kikawo deposit omondi kapok ichako tich.
nikech ok adwa lure gi jok mikawo kuom gi deposit but nadwaro ni mondo alos nyinga ok akaw deposit but kuonde moko taka kuma ne ok chuna ni nyaka akaw deposit kapok achako tich. Koro yudo ka seche moko isekawo deposit to deposit omiyi matin to gik mitiyogo gin gik ma bechgi ng'eny. Kaka an atiyo kod rengni moko miluongo ni Vinyl Mart. To Vinyl Mart gin rengni mag fast quality. Koro yudo ka isekawo pesa ni iole rangni mag fast quality, koro kitiyo nego ng'ato to ng'ato koro miyi balance. Mana winjo to mano koro nengo rangi bende nikech kaka isebedo kitime kuom thuolo malach. Nengo rangi nyaka sani dwach nang'o lokruok mag nengo rangi. Nengo rangi ne chien kanyo ne ber. To sani apani gi chal mar ngima omiyo nengo rangi oidho malo kabisa. Nengo rangi oidho malo ma ringni moko ntiere mane wanyiewo kaka galana kaka 4 liters kama 4 liters ni eri mae iluongo ni cover mat, en rangi mar pi undercoat. Koro rangi ni ne wanyalo ga nyiewe siling 1,000 kata gi 200. To sani rangi ni oseringo bodhi nyaka 2,000. Koro bech rangi oidho kabisa. Wach machielo mabende ni lose motelo en kaluwore kod tiegruok. Nitiere jogo eko mabende isetiego. Ng'ato nyalo penjo ni mar mondo mi tieg ng'ato itiego nono koso nikech ang'eno kiny ma kawuono kan giseneno chenro kama to ibiro bedo kiyuani to ok atieg ji nono, atiego ji gi pesa to ok achaji. Akiana adwa wacho na chala juoga ma kose dili to idhi adhiya koro ibiro neno. Ma in inyiewo rangi titiego gi tiega nono koso gibiro gi rangi? Ka gibiro e klas to gibiro abira ma gik kama an go gi ema tiego gigo. Ema tiego go nyaka gichope ka sani. Anyisi na setiego yawuoyi madhi mana 4. Sani gin bende giseyawo keregi mag tich. Gidhi bende gi tich. An ok ni obet kodi mang'eny. Ke in ng'at ma winjo piyo koro kosetiegi tidhi ta to marketing itimo nade nikech mar mondo mi bondo ka nyalo bedo ni ging'eye lakini samoro ng'eni bondo bende yie duong' to bende en gino mar nok bondo kende emitiya. Can marketing, how do you market yourself? Marketing ng'enyne atiyoga gi Facebook. Atiyo gi social media mang'eny kabisa. Kendo sa asaya matiyo ne ng'ato tagoyo picha takete Facebook. Koro kasekete Facebook, koro kanyo an gi clients mang'eny ma mita mana through Facebook. Kamano. Handles magi mag Facebook en ang'o? To bende nyalo miyo gi namba ni mar ong'we yamo nikech samoro nitie jok madwa mana gocho ni agocha. Handle mar Facebook kidhi ong'we yamo tidwaro Lekobe Pasta. Lekobe Pasta e Facebook. Mane nyalo yuda. Asto namba na mar simo en 0724 890902. Mano namba mar line mar Safaricom. Mar Airtel en 0754 48 1144. Takeni kinde migoro Lekobe, ng'ato nyalo penjo samoro an gi saloon nyinga Sharon donge kadwaro saloon samoro saloon nyinga Sharon saloon. Tada idea kaka inyalo gorna. Koro en biro ge ideas ge koso wuon saloon ema biro go kasto mini gora. An ge variety ideas mang'eny. Koro anyalo ng'enyne adhiga e cyber then agolo gimiluongo ni font size. Koro anyalo golo fonts kata mana madhi 3. Koro amiyo client to yiero achiel madhi tiyo nego. To an kaka moyiero noero to Nyasaye omiya ng'wono kamane kaka adhi gole. To bende nyalo advice samoro ayiero font ma samoro ok dhi maber gi gibidwa goro. Samoro salunda tin. Ayiero maduong'. Wa advice clients. Kendo gimoro amora ma client dwaro to wa advice ni do tim kama to do nyalo wuok maber moingo kaka idware. Koro wabedo kod yani gimoro noket ga kumwa ma
chuno ni wan nyaka wabed kod the power teko mar convince client mondo client odonje gimi advice liko be kapok waneno kaka igoro nikech kiwacho ni instant writer nyaka gine gi wange wacho ni jaluo nyaka ne gi wange ok anyalo yie donge adwaro mar mondo milos gi nyikwa Ramgajwang' mantiere gi pok jonyuol mantiere gi pok ng'at man gi tich machielo kaka in kora awacho ni in gi tije ariyo nikech jadolo no ben mana tich donge kamano aya wach ni ding nyisi gi nango kapok waneno goro mari adwa nyiso nyikwa Ramgajwang' man oko ni ng'ata manigi pok mar timo gimoro amora kik mondo mi chunyi tho mano mokwongo challenges nitiere e field ka mang'eny kabisa to kik mondo chunyi mondo tho dwara gimi wuok ni dwaro no wuoga te dware makata obedo mana ne nikech jasigu Satan be nyalo gabiro gi weche moko mondo mi otami e chopo gol mari adwa na nyisi ni sana talent ma ng'ato nigo monyuol go ng'ato tema nikech ok ing'eyo kata en mobro bedo ni kari mar chiemo kata kari mar yuto kaka koro an sani an koro mai kara mar yuto ero kama na inya to liko bi kata mna kapok wachako goro maneno mana kindiso koti tai bende rwako kama na kaka igoro ga an diriyo an koro koti gi tai mato pur mar dolo makoro wasengo godo nondi koro idadonje tije ero kama na inya kata kama no aguni ero kama na inya kuom tich mitimo kata kama no kapok idhi goro hanyisi nyakwa Ramgajwang' gin yore mabende idhi timo pok ma intiere godo mabende osebedo koleronwa en goro gi ndiko kitiyo gi rangi mung'ere kaka sign writing mano bende ema liko be dhi bedo katimonwa nikech wacho nyaka wanege wang'wa samoro nolosa to ken gimotimo koro in thuolo mar dhi nyime wane kaka igoro inyalo oro na picha moro amora midwaro mondo agorni to koro kaka en koro mae agole ka akete e surface kama lach koro kama kaka kora dwa time mokwongo iloso kama idwa ni mondo igore mondo bed maler watiyo ga gi chok ni oting'o buru en buru kuome koro ok wati gi pencil kata ok wati gi gima nyalo weyo mark ma permanent abro kawo kata surface makoni koro agoro go chok emoki idi ahinya nikech ok wadwar ni mondo owe mark maduong' gimomiyo koro itiyo gi chok en ni inyalo rucho tichako kendo afresh tiende ni gima ok owuok ni maber tichako kendo manyien koro kibiro ka koro igolo wang'e ni ne kamano koro lweta ni emodong' kisegoro kamano en gima an awuon an kenda ema nyalo neno ok oyiene ng'ata mondo mi one to nikech koro rangi ma wadwa tiyogo en rangi mar vinyl mat en rangi mar pi rangi nyaka ru golo mana matin koro nikech mae en rangi ma yelo to goro iye ka to ok en yelo ahinya chal ni mae yelo mohore to koro mae yelo ma light koro chuno ni nyaka ikaw rangi ma white ichaki mede matin koro ibedo gi law moro minyalo ywego ringni gik mondo mi kama itiye bed maler koro rangino kiseketo kamano koro ikawo rangi ma white matin tiketogo ok ginene ok iket white te tie kaka igolo ikete kata white matin e bathe kama togolo ni kala nikech wadwaro kala machal kama
Koro ka en kala machal kamano, koro adwara mos. Asto kiseyude, ichako keto ma koni ne wayudo ni en yelo ni. Aka lweti ring gi brush kama. Koro gine ne igole agola kama mos. Koro segolo kar wang'e no. Rangi mar pi ma koro atiyogo ni en rangi ma tuo piyo, en ok obudhi, opogore gi rangi mar mo. Rangi mar mo to tuo mos. Koro en kidwa goro moro madhi piyo koro itiyo gi rangi mar pi mano gor gi chok ka mamelo. Nikech kaluwore gi picha chande, ok en yelo ni kende. Ano koro agolo lwete. Koro gimomiyo tiende pod odong' kaluwore gi picha ma wan go, tiende no ero koro nigi kala moro mopogore kendo. Koro wayudo ni ok en yelo, kendo en gi kala moro mopogore kendo. Nitiere rangi moro machalo mar orange. Koro chuno ni nyaka ilos orange no ero. Koro orange ikawo rangi ma yelo ikiko gi rangi ma red. Koro ok iru dichiel, but iole kiseyienge maber. Brush mane iseluoko cha iyweyo. Koro brush dong' maler. Koro ichako dwaro kala ma orange ni. Koro orange ni ituga gi rangi kama. Ituga gi rangi mondo mi yud orange. Koro ikawo red matin. Iruwa mos. Kawo red matin. Iruwogo nyaka kala ma orange no bi. Keche magi rengni mag pi te. Koro giwinjre. Igolo orange ni ka. Manyiso ni ka idwa goro maber, to nyaka ifweny ni rangi mane, kiriwo gi rangi mane, to golo rangi mane. In this case, rangi ma orange, ikawo rangi ma yellow, iriwo gi red matin, ogolo rangi ma orange. Romano, setieko tiende mokwongo, dhi e tiende mar ariyo. Mana kaka nawacho mokwongo ni goro mar chok chande ma koro mi yo miluwo. Koro kiring oko mar goro ni mokwongo mar chok. Koro kisegoro kamano, koro idhi dwaro kendo kama rangi ma orange ni koro nitie kendo, to wayudo ka ni dhoge ka rangi ma orange nitie. To koro kaka nasewacho mokwongo ni kata sani kimulo ma to ma osetu. Koro rangi mag pigi eki gin gituo piyo. Koro idwaro kama dhoge nitie chande, koro dhoge ne miketo. Dhoge no kiseketo kamano, koro yudo ka isetiekre gi gimiluongo ni rangi ma yellow gi rangi ma orange. Ichako idok iluoko brush. Iseluoko brush tiyweyo. Nikech koro iye wang'e ka, koro en rangi ma white, ikuongo iketo rangi ma white no gi oko mondo opong' wang'e no. Koro kisekete gi oko kamano, wang'e no koro pong'. Nikech rangi mag pigi kituo gi yot,
koro iweyo mano tuo, koro idhi e rangi marateng'. Inyalo ole ka. Koro ok imigi riwre, inyalo ruwe gi pi moro matin mondo mi obed mayot. Rangi mar goro kata mar ndiko dwaro ni mondo obed mayot. Ka wadwa tiyo gi rangi ma black. To rangi ma black ineno ka koro kae odwaro brush moro ma dhoge tin. Koro wagoro border. Koro border ni itiyo gi brush ma dhoge tin mondo gol gino maber. Onego bed keen, to kaponi mistake otimre, kaka mistake ok nyal koso moko timre, to irito to tuo. Kama mistake otimre no ero, koro iruche ka ibuko rangi mar surface ni, irucho go kanyo. Aeto ichako kendo goro manyien. Koro emomiyo idwaro ni ng'at ma bedo artist, obedo ng'at moro makin always. Border ni be kitimo to nyaka itime mana ewi rangi mosetuo. Nikech ka kitime ewi rangi mapok otuo, to obro riwore gi rangi chande, to ogolo kendo kala machielo. Kendo gima fani gi goro en ni kaponi bilo gimoro, to kitime kapok ibilo gimoro. Kendo ka ok ibilo gimoro to ok inyal timo. To ka in ng'ama ok bil gimoro, to kibilo gimoro to dendi tetni ateta. Gik moko machalo kaka cartoons gin mana ma wagoro ne jo ECD, skunde moko ma pod nie ni tiere gi play group. Koro kapok wadhi e wang'e, to adwaro mondo wajaz wang'e no be mondo obed maber. Koro iluoko brush. Koro ei wang'e ka wan kod kalas ariyo. Wan kod blue moore kod bulu moro ma wiri. Koro bulu ma ore no ikete kaka en no. Koro bulu ma wiri no to nyaka koro imedie white. Gimomiyo watiyo iolo gi ga chupa en ni seche moko wadhi nyiewo rengni Kisumu, to Kisumu mantiere rengni mipimo. Idhi nyiewo rangini en siling 2,000, to ng'ato dwa ni gor ni gimoro ma koro dwaro pesa matin. Koro idhi to nyiewo rangi mipimo gi Kisumu. Koro rangi ma white ni eri emi iruwogo blue mondo gol ni shade moro ma wiri mar blue manie toke kancho cha. Kisetieko kamano, koro ibiro black mar border. Koro dino go border mar wang'e no. Koro koro rum. Koro wadwa dhi e ndiko. Koro cotton twin en emitiyo kode mondo mi igol line moriere. Koro wabro kawo ni koa malo, nikech wadwa ndiko opogore Ramogi TV. Koro wadwa kete e line sa 3. Wapime 2 kanyo. Koro 2 kanyo wanyalo kawe from 2 koa 2 nyaka 6. Manyiso ni ko akanya kaka en 4. Achaka pimo koni be. Ndiko en kwano. Koro ka ponono ni kwano nono gi school, to ok inyal wuok ne maber. Koro cotton twin iketo lweti kama. Koro ikawo chok iketo kama, tiriembo e cotton twin kama. Koro buru nitiere e tol. Koro iketo kama, ipimo kuonde man ipimo ka, kigo kama.
owuok line. Koro kendo ichaki goyo. Igo kendo kama. Owuok line. Koro ing'iyo ni surface space maka nyaka ka. Koro kata ka koro ma okethre ka okethre ni koro ichake kata gi ka. Chako ndiko gi ka. Wadwa ndiko ni pok opogore. Koro anyalo kata chako ni pok nyaka ket sketch moro mibro luwo gi rangi. Koro kodok korka ndiko nitiere aina mopogore opogore mag letters. Koro gika to wadwa tiyo gi letters moro miluongo ni block letters. Koro ndiko kidwa ndiko nyaka iket lweti kama mondo mi balance. Kata kapok ichako ndiko to onego bed ni tiyo gi masking tape. Kidwa ndiko to nyaka iti gi masking tape. Masking tape wan gi masking tape ma inja achiel gi nus, to nitiere moro ma inja achiel. Ma inja achiel ne maber kata ka ma inja achiel gi nus tiyo. Iketo e wang' laini. Iketo e wang' laini kanyo. Ogolo line. Ka koro edhi wale okobro siko ka. En gima kisetieko ndiko te wale. Koro iketo moro kendo piny ka. Koro inyanya chako gi malo kuro tiridori nyaka piny. Koro ing'e maber ni leta ni en ogik ka. Koro mane masking tape koro konye. Laini magi nandika ndika mondo mi omiya direction. To kochuno ni nyaka ilugi. Kama koro chuno ni nyaka ilu line gima ni ndiko gi chalk en kama koro itime construction. Kochakre ka koro iketo space between word. Koro manyiso ni koro en space ni koro dhi bedo malach matin. Opogore. Koro kisetimo kamano, koro ekigolo masking tape. Kisegolo masking tape to wiye malo donga ka ler kamano, kendo koni be igolo ai koro bedo gimoro moriek. Manak manya korom gajwang gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro makama. Liko be osegoro ni katun kanyo ineno kenyo pok opogore makore sign writing to makoro e goro. Pok mabende nwang'iyo odiochienga makawuono. Likobe wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mabende itimo. Bende nosechiwo nambage mag ong'we yamo ne jogo eko madwaro tiegruok. Jogo eko mabende dwaro mar mondo migornegi. Bed ni in gi saloon, intiere gi kinyozi, kanisa, school e kind mamoko. Koro nyalo ywane tol mar mondo mi utudru. Kokamano orituru masani manataye chenro ni. Nyinga Sharon Ong'ao.